Machiegni janeno marwa ka gino ni bedo godo chieng' makare. Chieng' makawuono wuotho kela Migori County, kamoro ni Nyatike Sub County, North Kadem. Chieng' makawuono wadwa puonjore pith mar alot mar bo. Thoth jong'e bo, ne jogo mabende nitie bo moko matek, nitie mayom aina mabende kawuono an godo ni en bo mayom, moko chuno ni nya chwake gi magadi, en inya tede ateda makata ok oriwe gapoth. To kawuono hapa beber, an gi japur miluongo ni Evelyn Amolo, mabende dhi tero e okang' ka okang' processes te mabende dwarore sama ng'ato pidho alot mar bo. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Aya. Mada. Ina an maber. Rio maber. Ariyo maber. Kawuono ni wadwa timo mopogore. Kaka pile thoth jong'e ga ni ka dhi e puodho taromo gi japur ka wan e puodho. To kawuono adwa ni wanyisgi ni tanga nyalokore. Kawuono wachako gi dond alodwa ne. Mwang'ade maber, mabe sama ng'ato chame kokete e mesa kacha. Koseneno alot ni kanie mesa, wadwa tere okenge go, wadwa nyise kaka ipidho bo, kaka iolo ne bo pi, kit tuoche ka dipo ni nitie mabende thago alot mar bo. Adaher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gima iniwuon itimo chieng' makawuono. Nyinga en Evelyn Anyanga Molo. Anyar Karungu Sori, atedo kalo, kamenya modak Kadem ka. Koro apuro kai, apuro bo gimomiyo apure, nekech ka pi opong', to kipidhe to wuok piyo piyo, onyalo konyi kane gino ni oserumo. Erokamano, en ang'o mano mijing'o kata moral mar donje pith mar alot ni? Gima nomiya mano nikech dondruok gi dichuo miya pesa kiatimone na onge sabun, onge sukari, onge nanga. Naneno ni tek. Koro naamua ni mondo apur. An ka onyuoma higa 95. To ka adonjo tachako pur. Pod apuro nyaka kawuono. Alot mar bo nigi kidienje adi? To in iwuon ni yiero mane mineno ni ber mondo ipidhi? Gin kidienje adek, but an nayiero marateng'. Ma marateng'. Bo ma kidhi e chiro yudo kothe ka en rateng'. Obo maber. Nikech odongo piyo. Baso yom. King'wede binyalo ng'wede kuom muda kapod ing'wede. Emomiyo nayiero mondo apidhe. Kani chako kodhi ni wuon ni golo pur, kodhi mani pidho mokwongo? Kodhi mana pidho mokwongo nang'iewo e chiro. Koro modongi to koro kasepuro kama, apudhe modong' matin loso na kodhi. Koro anyalo kawo kodhi machaka doga usi. Erokamano, manyiso ni iwuon bende nitie ndalo ma kineno ni ber tiuso ne jomoko kodhi ma in iwuon in godo e puodho ka. Gin ang'o ma ng'ama dwa puro kata pidho alot mar bo nyaka ng'e kapok ochako kata pidho alot ni? Onego ibed piny tipar ni kawuono nagombo ni mondo apur. To kibiro puro kiseyudo puodho kaka ma, ibiro pure mokwongo, bo dwaro kama yom. Kisepure mokwongo, kor kichaki pure mar ariyo, kilose kaka dipur, kaka dipkom. Kor kiselose, kor kumo bedo mayom, kasigo laini kama. Kor laini kisegoyo tibiro keto kodhi kama. Ibiro keto kama. Ka iketo inch achiel gi nus, to ka tibiro koma. Kind bo gi bo, inch achiel gi nus. Koro ka tibiro keta. Nikech ka biro miyo, mosebedo madito dito ibiro pudho, moko pod odong'. Eka biro dong' ni machielo mibiro keto kodhi cha. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo timo mondo kochopo ni ndalo mag keyo yuto ni obed makare, kata sami keyo to iyud alot makare? Alot kisekome kamano, ibiro gone pi. Ka ndalo chieng' kama ibiro go pi. To ka ndalo koth ibiro weya. To obiro dongo piyo piyo. Kiseloso ne yom lo maber, obiro dhi ni piyo piyo. Ka in gi masin, ibiro go pi dichiel e juma. Tigoye maber. Kipidhe, ibiro gone pi malong'o, basi weye. Koro kiduogo kosebedo ka oseti, ibiro chako gone pi machielo. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo bende ni to bo ipidho nang'o? Inya tero wa e okenge mar pidho bo? Bo kidwa pidho bo,
Ka in gi kodhi inyalo pura tipidha bo onge gima tek maditami pidho. Manyiso ni en okete seedbed. En ok kete, en ipidhe apidha direct. To okawo kinde marom nade puodho? Bo onyalo ken lo maber okawo jumbe 3 ti oseromo marom e puodho. Kodhi mabor to dwe achiel. Alod ni timo maber kinde machal nade, kor lwasi, climate madwarore. Otimo maber kinde te. Kata obed ndalo chieng' kata obed ndalo koth, tek ni oyudo ng'ich, obro timo atima maber. To kwadok korka lo mane ma in kaka japur inyalo wacho ni ber ma ng'ato nyalo pidhe alot mar bo? Lo marateng'. Ok odwar lo motimo kuoyo, odwar lo marateng'. Kaka japur ma bende nigi lony mar pith mar alot mar bo, gin ang'o ma in iwuon kanichako nikia kuom alot ni, to sani ng'ato kopenji tinyalo lero ne ni oyo kanachako ne en kama to gi kinde mantiere godo ni to ma gima anyanyisi e wi alot ni? Kinde manachako pidho bo, nanyalo pidho bo, nanyalo go bugo ka, tago kacha. Matiende nayudo ni koro kadhi keyo, onge gima nanyalo yudo. Koro naduga fwenyo ni bo kidwa pidhe miyudo pesa, to nego bed ni kome kaka komo mano. Mano biro keti ni ma inyalo pudho kata nyadidi. Ti koka dong' achiel ka. Koro tieni kipudhe nyadichiel kama, yudo pesa nyadiriyo, yudo pesa nyadidek, yudo pesa koro nyadi 4 inyalo weye ne kodhi. Alot kasepidhe kama, nitie kudni moro ma jabedo ge alot ni, en omako it alot kama oloke rateng'. Koro in case ni kudni obiro, inyalo goye yath. To ka kudni onge kaka mara ni pok kudni odonje, ok agoye yath, en ni arite, adoye kaka nasechako do machacha. Koro adoye to lo bedo mayom, to opugno piyo. To kinde ma jang'iepo kata jalno ma bende uso alot e chiro biro iri, bei chalo nang'o? Bei luore, kaka sani bei pod ber, to biro dhi okang' moro bei biro bedo marach. Sani abiro make siling' 10, amake kama bedo na siling' 10, koro amiye, koro to kako dhi kete en mung'iye. In iwuon kidwa iko lo itimo nang'o? Lo kadwa iko mondo akom? Nasewacho motelo ni lo apura mokuongo, basa chaka pure mar ariyo. Koro ka ago line ni, anyalo bedo gi tol, koro ago line kama. Kasa lo iko dhi kama, koro ka iko. Mane kaka timo. To nikech puodhi ni duong', ok en puodho matin. Akia ka in iwuon in kendi ema in ga puodho ka koso nitie jogo ma bende samoro konyi nikech tich puodho samoro nya bedo matek. Tich puodho nyalo bedo matek kaka iwachono. Anyalo timo gi lweta, bende anyalo kaka mana kono ji mondo biro konya kotim. Ok anyal time kenda. Bei gweng'wa ka nitie gima ni padei. Padei ka ng'ato donjo saa 2 wuok saa 10, ibiro miye Sh500. Erokamano. To chiro ma chiegni ma bende ma in iwuon kaka japur itere mwandu ni kata alot, en chiro machal nade? Chiro matere alot onge malong'o. Nikech samoro nyalo pure kama, mogik ni ok ousore, mokethre puodho. Chiro tin ga seche moko. Bende nitie kinde ma wanya wacho ni alot mar bo ni e peak season ma en ilare alare chiro? Nitie kinde moko machalo kamano. Machalo kaka en dwe mar 1 kadhi 2 ka. Bo nyalo bedo gi chiro, kata dwe mar 7 ni nyaka 8 bo nyalo bedo gi chiro. Daher ng'eyo ni sama ng'ato
manyo kodhi. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni ma kodhi maber mar alot mar bo? Asewacho mokwongo ni bo gintie tieng' didek. Nitie bo marabuor. Mar chelo be rabuor to kiew kama. To gintie gi bo marateng'. Gikora nahero bo marateng' manyalo semo jowetena ni mondo gikom bo marateng'. To sama alot oseikore maber, ere kaka inya fwenyo ni koro to ndalo mar keyo kata mar dond alot oseromo? Ang'eyo nikech ok alot koro kinene kama. Ing'e ni ma maber koromo to ang'e nodong' gi juma achiel. Koro ang'e ni bang' jumbe 3 nyaka 4 mana alot oromo. Watieko kidieny mokwongo nyaka romo gi Ajwang', wadwa dhi e rusa mar dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Seher. Chalni inisefuyo mabor ahinya Rach. To anabiro neno ni ino kichaki nen kendo. Ino kichaki nen kata ng'oma timre ano kabiye mondo ininen kendo. Okabiye kata matin. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Janeno marwa machiegni kendo e kidieny mar 2 ka bende ageno ni ka sechegi itimo gik 2-3 moko mondo kagisanie wadhi mbele gi chenro ma kawuono. Ka bende adwa na parni ni antie Migori County, Nyatike sub county, kamoro ni North Kadem. Kuma bende kawuono wapuonjore kaka ng'ato nyalo pidho bo. Gin tuoche mage ma bende alot mar bo yudo, to ka in japur gin ang'o monego in iwuon ing'i kama ka kik tuoche gi thagi wadhi mbele. Daher ng'eyo ni akia ka bende nitie tuoche kata kudni ma samoro thago sama in iwuon kaka japur ipidho alot ni. Erokamano, alot kaka ineno koro matin e lwetani. Ma tuo emomiyo olokore mraburni. Kado ngima do bedo rateng'. To ka ayudo alot kachalo kama, chuna ni mondo akaw alot ni mondo adhi go Agrovet. Mondo adhi apenji gini ma to en tuo mane. Koro gin magibiro nyisa yath mabiro mondo anyiew mondo abiago. Koro kasebiro tabiro go yath. To tuo no kabe to nyalo rumo. To sami go yath in gi seche ma owinjore ne onego bed ni go yath koso? Yath igo gokinyi. Yath dwa ni go gokinyi chakra 12 ka nyaka 3. Tiwego yath. Erokamano. Gi thuolo ma bende wan go, daher ni nyiso ni to chiro chalo nade korka pith mar alot ni? En gima nigi lal koso yuto nitie? Chiro mar alot en koni gi koni. Samoro chiro ntiere maber kabisa. Samoro chiro onge. Ma chuni ni alot nyalo lewo kisepidhe. Erokamano. Bende ntiere gima kisungu dendo ni value addition. Kopogore gi alot ni kaka itede, nitie kaka unyalo bedo ni utuoe kata itimo ne gima opogore ma in iwuon kaka japur itimo? An to pok atimo mano, but an agolo alot e puodho taluoko, ang'ado taluoko, adondo taluoko, ang'ado, aluoko tang'ado, tateda teda. Okay. Mano winjore kendo nigi kare. Igni 5 ka Ruoth omiyowa kinde, ere kama in iwuon kaka japur ineno ni nyalo chope? Kaka an japur, onego bed ni koro abedo kata gi masin mara, kata tinga manyalo puro, nikech kipur gini ting'ene chuni ni mondo inyiew japur.
koro obedo tich matek. Gin challenges kata midhiero mage ma in iwuon iseneno kata iseyudo e kinde ma isebedo kipuro alot mar boni? Midhiero maneno chal ni samoro pi nyalo biro ka. Pi biro ywe te madhi kode. Koro achaka dong' kama. Mane gima osemono mona dhi mbele ahinya ema duoka chien. Ka onge mano di koro antie mbele mane. To grube matinde thoth mon nitiere gi e alwora mar North Kadem kae, bende nitie grube ainago ma be samoro mon tiegore kata rowere youth ma nitie kuonde gi nitie ma sani donje kit puonjruok mar pur? Gintiere lakini jopuonje mag pur go ema onge machiegni. Mano nyiso ni koro ji matin ahinya ema sani pod dhi mbele gi tich mar pur. In kaka ng'at ma bende nigi lony korka pur, en wach mane ma inyalo weyo go janeno odiochieng' ma kawuono? An gi wach ni ok ang'eyo kaka yud yo ma pi de ok kethna godo puodho. Kata ng'ama di konya mondo amed yudo gik moko kata kaka masin mar go pi, pipe, remaga kadwa go pi nalot. Erokamano. Kwatieko inyalo konyowa gi namba ma maybe samoro ng'ato nyamanyi kata deher no tudre kodi king'iyo kamera wani? Namba 907 00 46 16 76. Inyalo nuoyo? 07 00 46 16 76. Erokamano. Bendi ng'eyo ni lot mar bo idendo gi nying moro ni cowpeas. Mar ariyo, iwacho ni alot mar bo ni ober kendo konyo jogo man gi tuo mar diabetes. Mar adek, iwacho niya, kopogore gi vitamins, alot mar bo bende nigi fiber. Mar ang'wen, iwacho niya, itiyo ga alot ni ndalo ma bende samoro kech nie mieche kata ndalo ma iwe ni alodi moro ma in godo to nyakoso. Alot bo en alot ma bende nyalo konyo in kaachiel gogandani. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Ageno ni in iwuon kaka janeno odiochieng' ma kawuono yudo puonj 2-3 manyalo konyi jalno ma bende samoro nigi gombo mar pidho alot mar bo. To nikech kawuono nane puodho ma bende wan gi bo mayom kamae, adwa neno ka nya yudo nya pothna moro, albe akiki ang' mbele kasechopo nane gima dhi chamo godo donge. To in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke. Inyalo oronwa ote machok bende kitiyo gi SMS namba ma en 23600 kata kihero 236000. To nikech bi sani obedo digital, manyiso ni inya yudo e mbui, inya yuda an awuon kaka Alori Nyaka Black e mbui na mar Facebook, Twitter, TikTok gi nying mar Lorino Mondi. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori Nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.